mago mag ohala kata sirkal kaunti ma Homabay kokale migawo mathieth osechiwo chenro ma andalach 100 mong'ere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge ma Homabay. Chenro mag keto thieth ochakore e kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties bende getneno ni giloso moko kuom midhiero ma ute thieth osebedo ka kadhe. Gavana mag kaunti no Gladys Wanga mane ochako ayanga chenro no Tom Mboya Level 4 Hospital e chula mar Usinga koni giseketo kweth ma oting'o apisas e migawo mar thieth ma koro olorore ute thieth mar ng'iyo gigo madhi nyime kuonde thieth go. Achaka yanga gimiluongo ni RRI mar the next 100 days kawuok kabro dhi Kisegi e level 4 mondo wang'i kaka thieth dhi mbele. Jowa mamoko dhi Mbita, jomoko dhi Ogongo. E ndalo 100 mabiro wabro dhi osiptende wa 232 te mondo wang'i gima timore kendo wang'i ni thieth waketo e wang'. Yath nitie, yedhe te minyalo dwar mag nyithindo mag jomadongo. Giseyawo kar ng'iyo wang' kendo machiegni gibro bedo gi jang'i wang'. Giseyawo kar rie leche physiotherapy kendo nitie physiotherapist mosebiro ka gin gi gig loso lak. Tom Mboya kae nikech kod en chula nitie tuoche mopogore opogore ma affect jokae. Ng'eny gi gin tuoche ma wuok kuom ng'ato to dhi kuom ng'ato kata mabedo transmitted infections. Nitie kaka HIV AIDS ma bende nitie ka, nitie tuoche kaka malaria, nitie tuoche kaka mag kor, nitie nyaka tuoche mag nyithindo kaka mag diep gi mopogore opogore. Koro wan gi clinic kae manyalo